Piny owacho singo ni gedo mar olalo ma dhogoye matudo usenge kod loka magot agulu biro rumo dwe mar Ang'wen higa manyien mana kama osechan bero wuoth kod ohala e kind jodak ma loka ariyogo. E sach limbe mar rango chenro mag dongruok mitayo kod sirkal mamalo manotelie kod komishona mag kaunti ma Siaya Robert Ngetich ne ginyiso geno margi ni gedono biro rumo ei budget manoketne kendo en gino makoro biro kelo fungruok ne jodak ma alwora ma Imbo kojiwo kontrakta matayo gedono mondo ochwal gedono mapiyo. E kindeno ne gisingo arita makare e kinde ma gedo dhi nyime e dhogoye kono. Our role here is to find out from the contractor and the engineer whether there could be any challenges or any bottlenecks that they may be encountering while they're implementing this project. This is the team that is going to unblock those challenges to see that this project is delivered on time. We are also here to support also the contractor on any security challenges to secure the site so that they have a smooth implementation.